Bang' riwruok mar MCAs ma wakeini od bura ma Siaya chwalo paro mar chik mageto rito mond liete kendo resogi e lwet jogo mosebedo ka rocho ratich gi e yore kaka chunogi gi luwo chike machon matayo yore mag rito mwandu e kind chike mamoko mag oganda Luo. Paro mar chik no koro ochiko rang'eny mar choko pach oganda motelo ni chwale e od bura ma Siaya kendo kete tim. MCA ma South East Alego Mercedes Madowo manochwalo paro mar chik no wacho ni mond liete pacho ka endie kale akwede modhuro kendo kinde koro osechopo ma chike machon mag oganda Luo ok owinjore chun go mond liete. Koro gik madongo mani chik no en mokwongo tamruok ni chike gi kik chun go mine mana ng'ama dwaro gi owuon, lakini chik mar customs mag and traditions mag joluo kik lor mama miyo kik obed gi duol. Number 1, golo chike mama tinde idwan mondo gol. Mar ariyo en loso committees e sub county ka sub county matiji en rango weche mond liete kod nyithi kiye. Mar adek ni chik no okwayo governor ni governor mondo ket office makende iluongo directorate mar widows and orphans man kod funds en office makende ma tich motiyo en mana rango weche mag mond liete gi nyithi kiye, gik machando gi to moloyo weche puonji empowerment.